Gi jopiny oluwore gi kaka gik moko bedo sano. Ka koro watieko chenro marwa mar buch jopiny ni, ang'o ma dinyis jopiny e wach mogik? Wach miwegigo en ang'o? Jopiny maneni sani, gibed joka Rachuonyo, joma kama ka, wach miwegigo en ang'o? Well, kapod awuoyo e national level, tawacho ni en gima rach ni jo-Kenya hinyore. Gimachielo be mowinjo ni anyisi en niya, wa gi national government constituency development fund ma be wayudo mamiyo watero nyithindo dhi e somo. Nyaka sama wawuoye ni, pesa mosemiwa ok nyal miwa ter nyithindo somo kaka dwarore. I think ni ka ok an wrong and judging by what I know for my constituency, osemiwa a total of 50 million. 30 mokwongo, 20 nomed nyoro ni. To total kachaka wacho makara mowinjo ayudi en 192 million. Koro 50 million out of 192 million. Ok en kata 50% mar pesa mirito. Kata 50% obor godo. To nyithindo to hinyore. Thura in ka nikech school, an be an ka nikech school. And we definitely would like mondo joma obiro bang'e, nyithindwa gi jomodong', bende odhi e school kaka wan bende wadhi. Odong' only ok sani wan awach wan e dwe mar wan e dwe mar ariyo, yes. Kech odong' just a few hours. By June, the financial year orumo. Pod koka wan osemiwa 50 Pod gowi million. ng'eny. Ineno problem mantie. Ni pesa onge. Itere e duka ni ichulo godo ichulo go su, foreign borrowing. To an to akia ka an e finance to kanyo ta da, da, da ang'e ni kawacho gimoro tibiro kona ni to kine jabunge. To awach niya Wach awacha nikech kanyo ite be jabunge. Wach nitiere nikech surely nyaka ne chakre pok aneno problem machalo mae. Ma problem mantie dwar mondo the head of state himself oyud ane ni to ang'o miyo up to now ok wanyal yudo pesa mar run programs mag sirkal at least e constituency level NGCDF. Koro akwayo jopiny ni ka giyie watemo kaka wabunge wadok to ang'e ni wan gi battle battle ma wawuoye cha to ne Karachuonyo kama ae ipenja gimbe winjo awach ne gie gimoro abiro temo mondo bursary mane asemiyou form to ne amiyou form to jo secondary kende mane ang'e ni anyalo miyo e bursary nikech maseyudo ok dati godo mane rom nyaka jo university. Omiyo kik une marach ni jo mamoko pod aweyo oko. Ato kaseyudo pesa tachiwo, to kapok ayudo to onge kuma chiwo kaka chiwo nikech ago ka.